adimba. Achich maduong' ma itudo gi wach nek mag jotuo ariyo od thieth maduong' ma Kenyatta Prodine Tesendo Bila kabinde nonro pod dhi nyime ma en koluwore gi meko mare. Koluwore gi okwach kiche ni achijno ma nyinge Kennedy Kolombotole nyo maki ka itude kod wach nek mar jotuo ma achiel nyinge Edward Maingi Ndegwa. Kabinde nonro mohiyo yango ni Kennedy Kolombotole ne orwaki od thieth ma Kenyatta chieng' tarik 1 dwe mar 11 higa mokalo, kama osebedo ka entie. Kabinde Bila ne oyango ni achijno ema pod itudo kod wach nek mar jatuo machielo miluongo ni Gilbert Kinyua ma bende ne onegi ka ne ong'ol lokrone seche ma bende ne ward mar 7C kata ward 7C dwe mar 2 mar higani. Jodala gi achijno ne oloso kama jodala gi jal ma bende onegino ne oloso kama ka koluwore kod kaka ne giyudo report ewi tho mar jatuogi. Tuliambiwa tugoje, kuna simu tutapata kutoka kwa Kenyatta National Hospital wakituguide venye tutaendelea kutoka hapo. Wakatuambia tuwape mpaka Monday, ambapo Monday tuligojea simu mpaka jioni, hakuna simu tulipokea. Mimi mwenyewe nikachukua simu nikawapigia, wakaniambia hakuna any report wamepata kutoka kwa DCI. Okwach kiche kata kamano wacho ni kane gichopo e kar masirano to nyogi yudo opato ma otimoremo machiegni gi otanda ma achijno nitie. Kapala ma ichich ni chal ka gima achijno ne otimoro nek ma kamano bende ne oyudi ka obo kod gloves machiegni gi otanda mare. Kata kamano apisa mag okwach kich ne okawo palano mondo mi gidhi gitimne nonro mar yango adiera wach nek ma itudo godo achijno.